Ramogi TV, Nairobi. Rigathi Gachagua ma bende en jalup William Ruto koro yudo thuolo mar bedo jalup jatend piny Kenya. Rigathi en jago ma bende osetiyo e kidienje mopogore opogore mag sirkal koriwo koda ka bedo, ka, bedo jaod bura mano Kanyiro ma Madhira. Simfros Okinda kelonwa sigand Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ne onyuol e higa mar 1952 e kaunti ma Nyeri. Gachagua ne odhi e skund sekondar mar Kianga High School. E higa mar 1988, Gachagua nosidhi kod osimbo mar siasa kod somo dhok e mbalariany mar Nairobi. E higa mar 2000, Gachagua ne osidh kod osimbo e weche mag telo ne oganda kowuok e kar tiegruok mar Kenya School of Government. E kind higa mar 1989 nyaka 1990, e bwo tend mosenindo Daniel Moi, Rigathi Gachagua ne owal kaka jalup jagoro e migawo mar weche ma pacho ka. Gachagua ne owal kaka jalwet jatend jotij jopiny owacho e kind higa mar 1991 nyaka 1993. E kind higa mar 1995 nyaka 1996, Gachagua nowal kaka district officer kata DO ma Kakamega, kama bang'e to nodare motere nyaka Laikipia kaka DO e kind higa mar 1997 kod 1999. E higa mar 2001, mano higni mogik mag tend KANU, nomiye lemo mar bedo jalwet Uhuru Kenyatta, mane en jatend migawo mar tend nanga e kindeno. Bang'e ne gibalo e winjruok kod Uhuru e higa mar 2006, kaeto ne odar ma odhi tiyo kod owadgi mosenindo Nderutu Gachagua, mane en jaod bura ma Mathira e kindego. Bang' tiyo ne sirikal kuom thuolo madirom higni 7, Rigathi Gachagua nogwe tawo modok timo ohande manoyawo e higa mar 2000, mano mar Rido Group of Companies matimo ohand lope, udi, mwandu mag bao kod mamoko. Huma mar Rigathi Gachagua nojiwore higa mar 2017 bang' tho owadgi ma Nderitu Gachagua mane en gavana ma Nyeri. Bang'e ne okawo tend siasa e anyuola mare ka otemo yudo komb gavana ma Nyeri. Kata kamano noduogo loko pache molaro kom mar kar chung' od bura ma Mathira e bwo otiko mar Jubilee kendo noyudo loch kod ombulu 94,628. Nyaka ne yiere kaka jaod bura, Gachagua osebedo osiep jalup jatend piny William Ruto Mangita, kendo osesiro Ruto ka okwedo jatende machon Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua osebedo ka lando sera mag William Ruto, kosingo ni Ruto biro chiero ochumi ma pachoka kendo biro dewo oganda duto ma yutogi ni piny. Tunataka huyu William Ruto akichukua, kuwe na mkutano ya vijana wakipanga pia vile watapata mali waweze kuendesha mambo yao. Bei ya gasi imepanda, sukari imepanda, chumvi imepanda, mafuta ya kukaanga imepanda. Tarik 15 dwe mar auchiel, kodong' mana odiochieng' achiel to IEBC loro thuolo mar yango jolup jolar kom tend piny. Jatend duond bura mar UDA William Ruto noyango Rigathi Gachagua kaka jalupne e ng'wejno. Running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. En lendo mane omedo Rigathi Gachagua mijing'o mar kolo e gwenge mopogore opogore. Kogo debe ne duond bura mar UDA e bwo kweth mar Kenya Kwanza. Lek mare maduong' ne en neno ni giyudo loch en kanyakla kod William Ruto. Simfros Okinda, Ramogi TV.